Nyakwarom gajwang manen bura madhinyi medo humakisinya wadwa Chris Vinotieno luanwago machiegni ka bende ukiny makawuono kata mnuduchi makawuono achije ade kama bende itudo gi ketho mar lodho oko wang bibisagini ibro bed ka ingado negi bura odiochienga makawuono. Kopogore gi mano atir nyake county mano Busia. Jotelo e county Busia kwayo sirikal mondo ket tenge omenda madhitiyo eneno ni jopuonjre duto manyiri oyudo taulo mag ria e skunde moko mabende mar mondo mikik gikos taulo mag ria e ndalogi mag ria. Kane giloso e kinde mana gigolo kony mano mag taulo mag ria e skul sekondar mar Nyiri mong'ere kaka Navaholo. Jotend siasa kod jokanye Migago mar somo wacho ni manyo kony mag taulo mag ria e kinde ka kinde mondo gichune jopuonjre mawuok e familia ma yutogi ntiere piny. Ok owinjore ka giwacho ni ma en tij sirikal eneno ni jopuonjre maonge nyalo ok okalo e midhiero ahinya mag ria e kinde somo ka gikwayo mondo odwok pinya nengo mag taulogo. Ikifika upande wa department of speech kuja kutumbuiza alafu tufunge. Bei ya sodo ikuwe slightly cheaper than Biro pen. Kama kila mtu aweze kununua, hata yule ambaye hajiwezi kabisa aweze kwenda na shilingi 5 kwa duka na anunue. Lakini sasa iwapo ati inakuwa ni kama inashindana na sukari nusu bei, basi kuna uwezekano mzazi ataona badala ya sukari, badala ya kununua sodo, wacha ninunue sukari. Story ikikuja ya kudonate sanitary pads ikuwe natoka all the way as a budget from the national government. I think I support the same. At the end of the day sisi hatuko hapa to create a problem in the society so that we can be seen kama watu wenye tuna solve that problem. We are here to look for a long lasting solution. Changamoto iko kwa maana hiyo sanitary ikikuja haishiki kila watoto. All these children wanataka sanitary towels. Namna hivyo watoto wote wa Kenya tunataka wapate sanitary towel na tunataka ile budget ya sanitary iende juu. Mama County na kuomba peleka mswada parliament, ungana na mheshimiwa Wangwe. We don't want donation every time over a necessity. We want a budget line. Pesa ikija hapa Navaholo kwa secondary school ama kwa primary school ya vitabu, pesa ikuje pia ya kununulia hawa watoto hii vitu. Sio kila wakati donation and is a necessity. Kwa County Busia